Achije adek mitudo kod nek mar Jo-Kenya 2 manodak e piny mar Amerika e gweng' ma Nyamakoroto e kaunti ma Nyamira nochopo e doho maduong' ma Nyamira duoko penjo 2 mar nek. Jang'ad bura Wilfrida Okwany ne otamore kwayo mar ji adekgo mar mondo mi olornegi e jela ma Sotik kata Kericho. Okil mag Achijego eko nowacho ni ngimagi nitiere kind akuru gasumbi kolornegi e jela ma Kisii kaluwore gi ichwang' mar jogweng'. Achijego kaachiel gi ng'at achiel mane ok ochopo e nyim doho igeno mar biro chopo e mbele doho chieng' tich 2 tarik 30 dwe mar Abich. Tarehe 20 na 21 mwezi wa 3 mwaka huu huko Egetugi Village, Sungututa sublocation, Gesima location, mmestakiwa mliua kinyume na sheria nambari 203 na vile inasomeka na 204. Mstakiwa wa kwanza Bedi Sondara, ni ukweli ama si ukweli? Nobody has threatened him. Kisii Chikai prison is a maximum prison, my lady. I don't think Sotik prison or Kericho prison will take murder remandees. I kindly pray that these 3 accused persons be remanded at Kisii Chikai prison. I am not persuaded that the security of the accused persons will be at risk at Kisii prison. No material has been placed before me to show that the safety of the accused persons will be in jeopardy or will not be guaranteed in Kisii prison. I therefore direct that the accused persons be remanded at Kisii Chikai prison. This matter will be mentioned on 30th of May.